thieth ineno kanyo ka samoro ichulo to en tich manok orumo nikech wacho ni chudo ne tich mok orumo ochunge kwan ata malo 64 makoro nyiso ni nitiere bugo moro kumoro. Nonro ni ng'iyo kuonde ariyo e procurement stage ka nitiere initiation stage kod nitiere planning stage. Initiation stage nitiere bugo mang'eny ka machal kaka chiwa soya machal kaka odwadu kata ng'eruok ma kizungu be pod luongo ni conflict of interest then kod ntiere distortion of procurement plans kod ntiere other procurement irregularities manono ng'iyo mane gik thieth go. Nikech mana kaka iwacho nitiere nikech ang'e kichiwo tenders nitiere phases adek mago mag chiwo tender nitiere pretender nitiere tender in fact ogin phases adek gin karibu phases abiriyo one gi pretendering phase one gi tendering phase one gi post tendering phase one gi budget phase one gi commitment phase one gi verification phase kendo one gi payment phase. No te ng'iyo te mago phases make procurement go te. To kinyo kata mna phases mag procurement kata mna tenda kaka ichiwo kaluwore kod EACC nonro mabende no utemo nyiso kaka mibadhi osebedo e phases gi nikech mana kaka isewacho nitiere